ochak ticha yanga. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Welo ma jatend migawo mar arita kwe ma iye pacho ka Kithure Kindiki lemo ma jalup jatend piny Kenya. Kod jatend piny Kenya William Ruto kelo paro mopogore kowuok kuom oganda jo Kenya. Ne en mor kod were gwenge ma Kindiki mayudore Tharaka Nithi e welo makamano. George Juma miyowa mathoth. Ma otelo ne yiero maduong' mar higa mar 2022, jatend migawo mar arita kwe pacho kae Kithure Kindiki masani ogwel kod jatend piny Kenya William Ruto e leo ma jalup jatend piny Kenya bang' Rigathi Gachagua ne othich oko. En achiel kuom jogo mane onyiso dwaro margi mar bedo jalup jatend piny Kenya William Ruto. Lek mar Kindiki ok ne ochopo e kindeno bang' jatend piny Kenya ne oyiero Rigathi Gachagua. Kata kamano lek ni koro dhi ka chopo bang' welo mare kaka jalup jatend piny Kenya kendo na toa shukrani mingi sana kwa niaba ya Wameru kwake rais wetu kuona ni vizuri atupatie kiti ya naibu wa rais. Nikech koro gisegolo ng'ama ne sik pogo ji ni machacha no nyalo keto ji mondo ogore kech osiko yiero ji Mount Merema. Kithure Kindiki is good, aneno kober. Omiyo wan warwako lokruok ma giketo no kendo wan gigeno ni koro gidhi tiyo kaka dwarre ka ng'ato kong'e ni en jalup ng'ato. Moko kuom jo Kenya orwako welo mare ka giwacho ni entie kod lony moromo ka gimedo ni tije makare osenenore e migawo mar arita ma osebedo ka otele. Nikech Kithure Kindiki osenyiso picha mar telo. Number 1, ok en jatelo mohero wuoyo mang'eny. Ing'eni e kom mar bedo deputy president ni oyiera mar assist president e yore moko. Profesa Kindiki ameonyesha kazi, ni mtu mchapakazi na tumeona kwa hizi siku chache ambapo kwamba amekuwa katika Ministry of Interior. Wakati kabla Kithure Kindiki hajafika, sisi hatukuwa hata tunajulikana, sisi hatukuwa hata. Kwa hivyo Kithure hata kama hakuna jambo lingine, wacha tuseme hivyo, amefanya sisi kama security ya wadaraka, sababu saa hii tukisikia Kithure Kindiki hakuna mtu anaweza gusa Tharaka. Mimi naweza shukuru na naweza sema maneno yake kulingana vile niliona yeye ni mtu ambaye ni kiongozi, hapo ndio nilianzia. Jo Kenya masire lemoni kata kamano nitie kod ote mopogore ne Kindiki babilo sepuodhi kod jodbura mamalo. To wakwaye Kithure Kindiki kosedonje power to kik otimre kaka nyawadgi ne timore. O make sure ni Kenya bedo united. Awang'eyo ni en ng'ama ong'eyo tich, oneno challenges ma nyawadgi obedogo ka wuoye wach Murima. To wakono deputy president moyier manyien marito chamo muma ni e Kenya ka kamora mora nitiere gi gode. Koro kik ong'ia got ma kocha kende. Owuotha kata Migori ka wan gi gode. Moko kuom jo Kenya to komachielo korwako welo mar Kindiki kaka jalup jatend piny Kenya. Neno ni ng'ama chielo ema mi jalup ker Kithure Kindiki odong' mana kare ka nikech kata manyo go gi piny ondamo mokwongo manyo jalup jatend piny Kenya ogologi. Nya neno kod woke mana kanyo nikech ober gi kanyo. Nyalore to nego beni ka ng'ama mama to iketo kanyo nikech Kindiki makoro ukelonwa ni ok watamore. Nikech ang'eni samoro umanyo kura mag Mount Kenya. Ok watamore. To Kindiki ni nyocho setugo kodwa. Lakini kopo ni en Kindiki, tadagi. Nikech Kindiki aseneno tije ok ler. Moko kuom oganda gwenge makaluo bende opwoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom duoko lemono e gwengego mag Masawa. Duoka gino kama ne nitie cha mondo jo Kenya kik neno mae jalup ne tich, ne ni ng'acha tich otamo replace ng'ama nyati. Mano e achiel kuom rieko ma William Samoei Ruto tiyo godo so far. Oganda e kaunti ma Migori komachielo dwaro jatend piny Kenya ochiw thuolono ma owe kod Kindiki e migawono mar arita ne oganda luo. Ile kitu tunakuomba tu rais ni moja. Kumbuka Migori. Thuolo ni to miwa Nyanza ka. To ko biro Nyanza ka to biro mana South Nyanza koni. George Juma, Ramogi TV. Ngire Kithure Kindiki osebedo siasa kaka senator kendo jalup speaker mar od buch Senate. E piny owacho ma William Ruto omake migawo mar arita kwe ma iye. Kindiki wuok e kaunti ma Tharaka Nithi kendo e dhoot ma Meru. Gisani wenge range kaka jal manyalo yudo thuolo e piny owacho kaka jalup jatend piny kaluwore kod chindo mago mosedhi nyime. Walter Nyambaga miyo mathoth e wuoth ma Kindiki e weche mag siasa. Okil maloso mamul kendo ja siasa maling'ling Profesa Abraham Kithure Kindiki gisani nyinge lemlem e dhoganda kaka jal manyalo kawo lemo mar jalup jatend piny mar Kenya. To Kithure wuodhe chalo nade siasa.
Higa mar 1973 tarik 16 dwe mar 7 e seche mag ang'ich welo, Abraham Kithure Kindiki ne onyuol. Bang' diedo kendo chako wuoth, Kindiki nochako sombe Irunduni Primary School, bang'e sudo nyaka Lenana to kod Tharaka Boys High School, kama noyude grade mar C mogol. Kithure ne odonjo e mbalariany ma Moi kendo yudo rang'iny mar somo mar weche mag chike. Bang'e ne osudo nyaka e mbalariany ma Pretoria e piny Afrika ma milambo ma opiagore lony weche mag chike. To kochako tich, Profesa Kithure Kindiki ne obedo kaka japuonj e weche mag chike e mbalariany ma Moi kod Nairobi. Siso mar siasa ne ogede mochio chung e kaka seneta ma Tharaka Nithi e higa mar 2013 mane oyudo lemono kod otiko mar TNA. Nobedo kaka jalup jatend kweth mathoth e od bura mar Senate e kindeno higa mar 2013. E yiero mane otayo e higa mar 2017, Kindiki nochako yier kendo moduogo e od bura mar Senate, ni mano nomiye thuolo mar bedo kaka jalup spika e od burano. Kata kamano, noduogo thulgi lemogo kaluwore kod siasa mane ochako baro jogo maluwo William Ruto to kod mago mane luwo Uhuru Kenyatta. They will have succeeded in pulling me down into their dirty underground moral dungeon. E kaka okil, e higa mar 2013, Profesa Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom okinde mane okidhore kod mane en jang'ado buche doho mar piny mangima mar ICC, Fatou Bensouda, e kinde mane ragwar mar jamin buche doho maduong' Luis Moreno Campo nongwamo William Ruto modhige log tich mar doho no mar ICC e boma maduong' ma The Hague e piny Netherlands, kitude kod ketho mar siayo tulo bang' yiero 2007. Kalore kod uma mare kod ng'eyo mathoth, Kindiki nobedo kanyakla mar jogo mane loso chike duond bura mar Jubilee to kod machielo kendo mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza. We have a history making. Bang' jatend piny William Ruto ne dirore pap mar laro kom ten piny Kenya, Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom jogo mane oriadi nyingegi ne lemo mar jalup jatend piny. Kata kamano, ne ong'ade ne kwan arietha ma lemono ne odhi ne Rigathi Gachagua. My attempts at ascending or being nominated to ascend to a national elective leadership having failed yesterday, I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. Kalore kod osiep mare kod William Ruto, Kindiki noduogo yudo lemo machwe mar telo ne migawo mar arita kwe. Thuolo mar higni 2 apisi kaka jatend migawo mar arita kwe, Kindiki osebedo ka idhialo kod kembe mag timo nonro makete nyime kaka jatend migawo matiyo maber kod atamalo mabeyo ahinya to kedo kod njore mahoho marokak. Kile hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yoyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi, maafa na ukosefu wa usalama. Nyaka ne pogruok chak minje kind jatend piny Rigathi Gachagua kod jalupne, Kindiki ithoro ne kae magoyo rit ne jatend piny William Ruto kodhi e wuodhene ma oko kendo rwake koduogo kowuok e pinjego. Moko kuom jotelo mawuok masa mar Kenya yande wuok oko kalero ni Kindiki e jal mabiro lose logi kendo tudogi kod weche mag dongruok e serikal. Link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Maingo jo od bura 45 bende ne ogolo duondgi kendo lero ni Kindiki ema gimiyo lwedo mar tayo Mount Kenya e weche mag siasa. Our attempts to call the region to the orderly prioritization of the development needs of the people has been frustrated by condescending threats of dire political consequences unless we support certain personal interests and ambitions. Kindiki ni kod familia mar nyithindo 2 kod min ode Joyce Gatiria Njagi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Walter Nyambaga erokamano no kumiwa nonro mar Kithure Kindiki. Thiring'inyi teacher on duty Chieng' Manuel an gima adwa kwero gi ji ni owek chandore oko binyalo Ruto kata odhi e court. Be oparo ni Ruto ne odhi weche mag dogi marom nade to oloyo. Erokamano Thiring'inyi teacher on duty. Bisenga wuoda wasi aneno makare kana wasi
an Barnabas Odula, erokamano. Nyathini Gwer wacho ni hiyo imeenda, wachane nayo kikodhi e court. Erokamano. Dhiambo Evans, Ineo News Mos ka intiere Kalamindi Center. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Simon Ongwe asebiro ka anongalo Kisumu, Awuoro Kenya. James Orengo wacho ni government eats its own people. Awuoro mago joma neno achiel kachiel kokalo Facebook page mar Ramogi TV kendo giorona ote mag nyakwaro Ramogi Jwang kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moingo ni e chenro mar Wimore. My name is John Dongo Mwangi from Subukia. I'm a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Ti prosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwara Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Od bura mar Senate nyoluto mbulu mathicho ka apisi Rigathi Gachagua. Mae ne otimore tok senators ne yudo Gachagua gi ketho abich e kind 11 mane odonjnego. Rigathi Gachagua koro donje buge historia mapacho kaka jalup jatend piny mokwongo ma othicho ko apisi. Joyce Oduor miyo ler kendo. Bang' odiochienge 2 mar winjo neno kod dayo dhojo neno ewi bura mar thicho oko e apisi Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny, otieno manyoro od bura mar Senate noluto mbulu mar thicho oko Rigathi Gachagua kata obedo ni notuo kendo norwake e od thieth. Senators noluto mbulu ewi ketho ka ketho e kind ketho 11 mane omakne Gachagua, kama gikone ne giyudo Gachagua gi ketho 5, gino mane omiyo othiche oko e apisi kaka jalup jatend piny. Pursuant to Article 145(7) and 151(b) and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate has resolved to remove from office by impeachment
His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. Ekinde luto mbulu, Senators Prabich Gangwen ne osiro ketho mokwongo mamulo wach dhi ataro kod pen chike abich mag katiba mapachoka ka Senators 13 to ne okwedo ketho no. Kanyo, Gachagua no yud gi ketho mar yango ni piny Kenya chalo kaka kambi ma kila ja Kenya nigi shares, gino mowach ni nyalo nyayo akweda mag dhoudi, ahinya to dhoudi mane ok osiro lwedo sirikal mar Kenya Kwanza kod jatend piny William Ruto e yiero mokadho. Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Gachagua bende oyud kod ketho mar temo thiro tij jong'ad bura e doho mapachoka tok kane obwogo ngima jang'ad bura Esther Maina, seyo bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' e pachoka NIS, kama ne owacho ni jatend NIS Nordin Haji ok notimo tije e gayo ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Senators bende oyudo Gachagua gi ketho mar kelo pogruok mag dhoudi e pachoka ma en ataro mar chike manitiere ka duol mochung' ne riwo wi oganda kanyachiel kod ketho mar bedo gi tim maracha. Charge number 4, the ayes at 51, nays at 16, abstention at 0, the ayes have it. Charge number 5, ayes 49, nays 16, abstention 2, so the ayes have it. Charge number 6, ayes at 48, nays at 18, abstention 1. So the ayes have it. Charge number 9, ayes 46, nays 20, abstention 1. So the ayes have it. Kata kamano, Senators ne owito oko ketho moko auchiel mane omakne Gachagua kaluwore ni ne gionge neno motegno. Senators ne ok oyudo Gachagua gi ketho mar kwedo e lela kata koso nyiso luor ne jatend piny, thiro sirikal mar loch gwenge kod thiro uchumi mapachoka. Senators Prabich Gariyo ne owito oko ketho mar ni Gachagua ne otudore gi weche mibadhi e kembe moko mane oyang e kinde mane ochwal bura mar thiche oko. Charge number 7, the ayes 13, nays 53, abstention 1. So the nays have it. Charge number 8, ayes 27, nays 40, abstention 0. So the nays have it. Charge number 10, ayes 22, nays 45, abstention 0. The nays have it. Kata obedo ni jatatije mar KEMSA kod duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC ne ochwalo neno e wi kembe mag yawuot Gachagua, Senators 42 ne oluto mbulu mar kwedo kethono, kendo kanyo Gachagua ne ok oyud kod ketho mora mora. Charge number 11, the ayes 18, nays at 47, abstention 2. So the nays have it. Od bura mar Senate nyo luto mbulu kata obedo ni Gachagua ne ok ochung' e nyim Senate mar chwalo neno mare tok kane obedo matuo kendo norwake od thieth bang' bedo gi rem e kore. Okinde mag Gachagua nyotemo nyiso Senate ochwal chenro mar luto mbulu e wi burano nyaka Gachagua changi mondo chope Senate owuon. Kata kamano temo margi nogore e lwanda. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Josiasa ma opogore ne ochope kar thieth ma Karen malimo Rigathi Gachagua mane orwa kanyo tok tuore apoya odhiambo manyoro motelo ne chenro madayo dhoge Senate e bura ma thiche oko. Josiasa mopogore ochopo malime kendo gikwayo ni hayo maber ka bende gikwedo mokalo mane od bura ma Senate otiyo godo e thiche oko ka ogayo mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gi nyawadgi ma DAP-K moko kuom jotelo mane ochopo kendo limo Rigathi Gachagua. Eric Owenga miwalero. Bang' tere kar thieth ma Karen tich ang'wen godhiambo kalure kod rem mar kor, Gachagua pod dhi nyime kod yudo thieth. Tich abich jotelo mag siasa ne ochopo mar lime kaka okang' mar kwayo ne hawi maber kalure kod tuone no. Tumeweza kupata kujadiliana tu kidogo na mke wake, na yangu tu ni kusema kwamba namtakia nafuu. We thank God that he looks stable.
And of course, it is upon the doctors to continue concluding the investigations that they were doing. Kae jotelogo ne ok tung'uso kod od bura mar Senate kalore kod buono winjo pach Gachagua to gidhi nyime gi thiche oko. What was the hurry when Speaker Kingi withdrew to his chambers? What were his instructions? We suspect and we believe he was told by stroke of midnight, you must be done with this man. What happened in the Senate last night was, as historic as it was, it had serious flaws. And clearly, I think Kenyans should expect protracted legal arguments. The law of natural justice demands that no person, man or woman, shall be condemned unheard. Kalonzo nasa kao chung mare ewi dwaro mar thicho oko Gachagua kendo thoth jo bura mag Wiper od bura mamalo ne opanjo ne siro paro mar golo Gachagua e apis. Okang' ma bende medo nyiso fuok maduong' ewi riwruok mar Azimio. Honorable Robert Mbui spoke for all of us as Azimio. But their counterparts in ODM spoke a different language. So today, even as we go forward, we can no longer pretend that we are like-minded. On impeachment, we did say this was not a priority for Kenya. Kenyans have more serious issues. Kenyans cannot take their kids to school because of the failed new funding model in our universities. Patients are dying because when you go to hospitals now, dialysis, you're being turned away when you have no money. Governor Manyeri Mutahi Kahiga mabende enjatelo machiegni ahinya gi Gachagua mana kaka winyo mara kuru ne onenore man kod wach moro e kore. Ulimwengu huu umepasuka kiasi cha kukosa utu. Wakati mtu amekuwa mgonjwa na yuko hospitalini kiasi cha kuwa haturuhusiwi kumwona, wengine bado wanapata nafasi kuyatenda yale walioyatenda jana. Waingereza husema that every dog has its day, so we leave it at that. All I know is that the end of one thing is usually the beginning of a bigger, better thing, and there is life after this. It's not the end, and like they say, it's not over until it is over. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny counties ma Kaluo medo golo paro mopogore opogore kang' mane od buch Senate okawo mar goyo ombulu ma thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua Otieno Manyoro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Okang' mane od buch Senate ondiko godo historia pachoka kuom thicho oko e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en wach masani dhok teporo e konde duto ma pachoka ahinya to alwora ma Nyanza. E kaunti ma Kisumu, thoth jopiny ne osiro gi teko mathoth thicho oko mar Gachagua ka gikoni ne en jalno manyayo tulo kod akweda mag dhoudi, kata kamano ne giyango ni kadine ber to dine othiche oko koda ka jatende William Ruto. Gachagua ni nochungi joge gi kende taparo ni jatelo moseyier en jatelo mar ji te, onigo beni otelo ne ji te. Ma puonj ne jotelo te. King'eni ne wayieri to kitinwa mowinjore yiero jomitiyo negi, imbe inieyo. Ananeno ni kufa makanga, kufa dereva. Gachagua senyono koruta kwayo gi ng'wono. Kom no aneno kendo kori wuogi nikech gima ne Gachagua timonwa oko ka nyiso ni mane pachi. Jopiny go opuoyo yo mane Senate otayo godo chenro mar goyo ombulu kuom kolo ketho ka ketho mopogore kod kaka od bura mamalo ne otimo mar goyo ombulu konywando ketho duto mane odonjne godo Gachagua kanyakla. Kaka ne senators otime ber nikech at least kikibed ni dhi vote blindly, nyaki vote gi evidence. Mako penji ni ang'o momidwa ni Gachagua dhi, you can stand with the evidence. Ewi mano, jopiny ne otielo ni kata obedo ni Gachagua ogoloko lokruok malich to pod onge, ni mar nengo ngima to pod oidho. Gikwayo jotelo mondo koro rang wach uchumi ma pachoka kendo ne kaka inyalo duok piny uchumi mondo jopiny oyud fuong'ruok. Kolo Gachagua
okober nikech pod ok gikonyo jopiny. Golo jochagwa no ken issue nikech nware issue ma jopiny to ok waneno ka sirikal odonje mano. Ngima tek kabisa. Ana tuore mang'eny kaka dhi suptal otama. Sani agongware mafuta kene mafuta masing 200. Chalo achela la ponda ma indero nene Iringo kia kwa mbolo kisumo kidok dala, kidok mafuta rumo. Iuru gik manyo jopiny kabisa dan bedo piny ka piny mana jotelo mamoko. E kaunti ma Homa Bay, jodak ne orwako mokalo tich oko Gachagua ka gipako od bura mar Senate kuom ne yie okang' mane od bura mamalo okaw mar tich oko Gachagua nikech ketho mane oyude godo. Amor kaka ja Homa Bay kuom gol mogol godo Gachagua. Gachagua ne nigi pogo ganda. Nying baba Raila Amolo Odinga ok disiki sedo kamoro amora to tich kokichako. Jopiny e kaunti ma Migori bende ne orwako okang' mane okaw kod Senate kaachiel kod od bura mamalo mar thicho oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Chutho gi an wuon jatelo moyier moningo be ni tiyo ne jopiny ok oningo be ni tiyo gi weche manyo jalup jatend piny tiyogo. E kaunti ma Kisii, jopiny ne nigi paro mokikore ka thothgi koro kwayo kwe mondo piny Kenya ochung' motegno. Giyango ni jalup jatend piny madhi kawo kar Gachagua obiro bed jatelo mabiro riwo wijo Kenya kaka joka ng'ato achiel. Ile mtego hiyo mzee Gachagua aliweka imemunasa. Serikali ilikuwa inafai dissolve yote tu. Juu sasa hawako pamoja sana. Serikali imekuwa na confusion sana na hawajafanya kazi. To e kaunti ma Mombasa, jopiny makono dwaro ni Gachagua koro go bade piny kendo kiko chandre gidhi e doho mar kwedo tich ne oko ka gilero ni mano kang' mosekaw kod piny owacho. To Rigathi Kariek ogwe tao mara moja nikech the system osepango ni kato dhi mane doho kuro. Do kure ma jachak nitiere kendo dhi ng'inye nyotengre. Magi timore seche mabende jatend piny Kenya William Ruto ne owalo Kithure Kindiki mondo kaw kar Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya. Welo mabende ne opwodhi kod od bura mamalo kod ombulu 236. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Oganda mawuok e counties mopogore opogore pacho ka ne wuok oko mar golo pachgi kotenore gi okang' mane od bura mar Senate okawo mar thicho oko Rigathi Gachagua. Kaka jafwambo marwa Georgia okoleronwa, jomoko nokwedo okang' ma kamano, moko sire kendo golo pachgi. Kaunti Nandi ne en fuongruok ne jogo makoni chunygi ne osejok gi Rigathi Gachagua kaluwore gi weche mayando puso ka jomamoko to koni jatend piny ne onego tiek lwenyno mok chwale e od bura. Isikuwe ni kila siku unasema usikuze mlima. Kwani mlima iko na nini? Ni Gachagua kivyake mimi sijaona ubaya wake. Hata kama anasema mambo ya mlima ni mingi hapa Kenya. Ningependa kama wako na msoso wangekaa chini wasuluhishe. Hatujafurahia Seneti venye waliamua kufurusha Gachagua. Ningesamehewa amalize tu itamu. Yenyewe amekoza na tunajua amekoza na alilalia upande wake. Sasa jamaa tumegusa mlima na sasa hakuwa mwaminifu tena. Hakuwa raia msafi na afanya kazi vile inafanyika akiwa ground. Sasa tunataka mtu ambaye ataandamana na rais akuwe ni mtu ambaye atakuwa ni mtiifu, ambaye sasa atakuwa akiadvise rais akimpea advice ili afanye kazi yake vizuri. To e kaunti ma Samburu, jopiny koni gimane omako dhogi en kaka od bura mamalo kaachiel kod mano mar Senate ne oroyo wachno ka thoth midhieche majuko jopiny to ok githor kata mana lose. Sijaiona wabunge wakiwa kwa kikao ambacho wataenda mpaka usiku wa manane kujadili shida ambayo ni ya mwananchi. Lakini yeye kutoa mtu ambaye ako kwa serikali hawataki kumuona, hiyo wanaweza wenda hata usiku na mchana. Hata kama alikuwa na makosa yenye amefanya, mtu ufanya kosa kisha usamehewa. Lakini vile walipoamua yeye akiwa hospitalini, uamuzi hiyo haikuwa bora, maana wangeamua hiyo uamuzi akiwa kule bunge. Wangejaribu kuangalia zile jamii ambazo ni ndogo kama watu ambao wanaitwa wafugaji. Echene okopogore kaunti ma Busia kuma jopiny ne bende ogolo pachgi ewi jogo magiparo ni onego bed ni kawo thuolo masani owenono gi Gachagua. Azingatie jenda, lakini tena mambo ya kuweka mwanaume kuwa deputy president haitaingiana sana na Wakenya because wamekuwa wote wanaume, wenda ndio wamekuwa na hiyo competition. Sasa tukiwa na jenda at least kutakuwa na heshima. Because ukiangalia kama nchi yetu jirani ya Tanzania,
Si tumekuwa na ajenda kwa upande wa vice, na hata wakati president ameaga, si unaona serikali bado inaendelea na amani. Vijana wa Western tuko na hasira sana. Huyu mtu aende kwanza nyumbani apalilie kwanza ndizi huko. Na kitu yenye walikuwa naficha Mount Kenya. Mbona hawakutuambia Mount Kenya iko na nini yenye kila siku walikuwa sema Mount Kenya, Mount Kenya. Mbona hakutaja hiyo kitu? Lakini maneno ya kusema Kindiki sisi hatutaki. Aweke mwanamke. Juu naona nani Gladys Wanga anaweza chapa kazi na president. Lakini Kindiki bado tu ni Mount Kenya na tutaumia hivyo hivyo. Yenda best angeweka hata Gladys Wanga. Akue hata mwanamke pia awe DP wa Kenya. Komachielo, jodak e kaunti ma Kiambu to ne okone sani chunygi osetho kendo koro gionge kod geno mar telo e pachoka. Sisi tulikuwa tuko high hope Gachagua atatufanyia development. Hata 2027 wakirudi tutapata maendeleo. Sasa ile miradi yote ilikuwa imeanza, hatujui kama hata itamalizika. Yule mama boga nani anafikiria yeye? Yule jamaa wa bodaboda saa hii nani anafikiria yeye? I wish kama wabunge wetu wangekuwa wanajadili maneno ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Kungatua Gachagua haitakuja kusaidia uchumi. Hizo ni drama zao walifanya jana. George Aoko, Ramogi TV. Ya kwa Ramogi koro yanga nito Rigathi Gachagua ngat machal nadi Rigathi Gachagua. Obede historia kaka jalup jatend piny Kenya buo katiba manyien ma obede olemono e thuolo machuok. Mano bang' od bura ma seneti choke apisi. Gachagua ma jagni 59 osebedo karienye kidienje mag telo. Kendo noidho ngas kowuok e lemo ma jaod bura nyaka bedo jalup jatend piny. Sigand Gachagua chalo nade? Walter Nyambaga nigi lerno. Higa mar 1965 gweng' ma Iringe kaunti ma Nyeri, jaduong' Gachagua ririani kod min ode mama Martha Kirigo bedo e keny mar loso familia ka ok giyango ni Nyasaye dhi miyogi nyathi ma wuowi. Wuonde Gadhi ne jakedo mar Mau Mau mane yoyo magina mag kedo, to min mare ne chwalo chiemo ne jokedo mag Mau Mau e bunge mag Mau Forest. Higa mar 1965 tarik 23 dwe mar ariyo, jaduong' Gachagua ririani kod min ode mama Martha Kirigo noyudo nyathi mabuonjo Geoffrey Rigathi Gachagua. Higa mar 1971 Geoffrey Rigathi Gachagua nochako sombe primary ma Kaburuini kendo tieke higa mar 1977. Gachagua nosude sekondar ma Kianyaga High School. Higa mar 1985 Rigathi nodonje mbalariany ma Nairobi University e kama ne osidhe osimbo mar somo degree e weche mag siasa to kod science kanyakla kod somo mag dhok. Kitelo mar Gachagua ne ochakore mbalariany e kama ne en jakom mar riwruok mar jopuonjre masomo dhok. Rigathi bende ne owuok e mbalariany kosidho osimbo mar tije mag apisi kendo mar nomiye thuolo mar tiyo migawo mar weche mapacho kod kido kendo kanye mane yudo thuolo mar tiyo kochakore higa mar 1919. Gachagua noyudo lemo mar bedo dio e bwo mane en jatend piny machon Daniel Arap Moi, kendo Moi nosude moyo bedo kaka DC e kuonde kaka Kakamega, Navaholo, Ngarua, Laikipia e kin mamoko. Magi ne timore higa mar 1999 nyaka higa mar 2000. Ma ne obedo kaka district cadet officer. Gachagua ne koro medo yudo ng'eyo mathoth kendo Moi nosude mondo ti kaka jating' ndai mar mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kind higa mar 2001 nyaka 2006. Bang'e noduogo nego ta kendo siko wiye weche mag ohala motegno. Higa mar 2017 Rigathi ne owito wadgi maluwe mane en jaod bura ma Mathira Nderitu Gachagua, kendo kanyo emane siasa mar Rigathi ne omuoche kombasa kendo manyo lemo mar kar chung' od bura ma Mathira higa mar 2017. Kaka yor manyo mbi mag siasa, Rigathi ne kinde moro turo Sikei kod mane en jatend migawo mar alwora kod bunge Keriako Tobiko ewi wach bunge ma Mount Kenya kanyakla kod keyo pige. Weche Rigathi bende ne okomoro jatend migawo machon mar pi kod ler Simon Chelugui, kendo mano nomede mbi masa mar Kenya. Higa mar 2015 Gachagua ne osiro paro moro mar chik the Public Procurement and Asset Dispersal Act
2015 mane chiwo thuolo ne kembe kod jo Kenya mondo yudo rak manie bwo bilion 1 ma ok ni pinje ma oko kaka China ema ne yute. Familia mar Rigathi oting'o min ode Pastor Dorcas Rigathi mane onyomo ka jahigni 29 bang' gwe tawo kaka jakwano e bengi. Ma ne bang' kane giseyudore nyasi moro e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1985. Kata kamano, Rigathi ne onyose gi wach magikendore e higa mar 1989. Rigathi ne kod yawuowi ariyo, Kevin Rigathi to kod Keith Rigathi, masani oketo maino margi e ohala. Tarik 15 dwe mar abich higa mar 2022 e duond bura mar United Democratic Alliance UDA kokalo kuom jachung' mare kom mar tend piny Kenya e kindeno mane en William Ruto nowalo Geoffrey Rigathi Gachagua e kaka jalupne yiero mane otayo 2022 kendo bedo jalup jatend piny bang' bedo jaod bura mana kuom thuolo mar higni 5 kende. I, Rigathi Gachagua, do swear that I will always truly and diligently yiero Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny ne ok obiro mayom ni mar kweth mar Kenya Kwanza nene kod ji moting'o Ndindi Nyoro, Alice Waome kod Profesa Kithure Kindiki. Kata kamano, Rigathi ne ogoyo negi kwano moko mag Angola kendo ne oneno negi pi moyudo lemono. Motelo ne loch mar Kenya Kwanza, Rigathi nomako kampen mage motegno. Kendo ne kinde ka kinde kano mako chudi to ne olwar piny kode mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta kodunyore kode kisiasa. Rigathi noyangore kaka jal mane kwedo tiko mar Azimio mar Raila Odinga mane yudo sir kod Uhuru Kenyatta. Niambie president wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuje na makaton uchukue vitu yako utoke uende, wachana na sisi. Kata tok bede apisi, Rigathi nyolewe pod lemlem kod jotelo moko ni geto leme sirikal kendo mane miyo dunyo ndime wenge jotelo mathoth. Ka Rigathi wacho ni sirikal en kambi malemo ipoge kalure kod kaka luto mbolo. Hii serikali ni kampuni yani ya shares, sindio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Kata kamano, moko kuom jotelo kaka gavana Manyeri Mutahi Kahiga ma en mbas Rigathi kendo bende en osip Rigathi to nyadi mathoth puoyo Rigathi kendo chung' kode ka piny Rigathi otimo liudu. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Kata moko kuom jo od bura bende osega wuok oko ka siro Rigathi kendo puoye kaka en ng'at makare machunye ler to kendo ero tije. Among the hustler nation, kuna watu wengi sana walitaka kuwa deputy president. Lakini the person that was found to be fit, competent, capable, eloquent was Rigathi. Murima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Kata kamano, jo od bura moko moting'o Kimani Chungwa ma en jatend kweth mathoth e od bura to kod Silvanus Osore kind jo od bura mamoko to koseneno ng'won mar Rigathi kata kido maber kuome kaka jowetegi mamoko wacho. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. To e kor gweng', Gachagua ni kod osiepe mage. Tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia $1,000. Kata odoko ni Rigathi osebedo apisi kuom thuolo mar higni 2, jatend piny William Ruto osebedo kapuoyo Rigathi kuom kite to kod tije. Mak mana ni tarik 15 dwe mar 9 mar higani, jatend piny William Ruto ne obedo gele kendo ke kod jalupne kose kuom chako siasa momondo. Tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu.
hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027, kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Weche ne ochako kethore ne Rigathi kaywago kitacha mimie kod jok moko ni machiegni kod jatend piny William Ruto. Nikikuonesha ile message wajumbe wengine ya huko bora na ufa wananitumia kuniita kupafu. Tarik 1 mar dwe mar 10, Rigathi obedo jalup jatend piny mokwongo mochwal twak mare mar thiche oko manie kod kwan mag jo od bura maromo 291 kendo nyiso ni ngimane paw siasa pot ka usimbui. Deputy President is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Geoffrey Rigathi obedo jalup jatend piny mar 2 e bwo katiba manyien. Kata kamano, en ye molosi sigana mibiro kan kamadiny mar kamadiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, Sang'wen Otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok dier ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Rosemary Ogonya, Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana *811 *343#. Uparie ni ya Ramogi TV en audio wer duto te. Fweny ngima maber e wach Nyasaye. Winj wende mag dendo kod pako Nyasaye. Wakelo ni gweth sabatoni. Pastor Dalmas Odhiambo biro kelo nu wach Nyasaye kopuonjo kendo jiwo. Kokalo kuom nying Nyasaye nitie geno, kendo kokalo kuom nying Nyasaye to wan wang'o loch. Injili ngima. Sabato. Sari okinyi, kik bai. Koromoge wach mamiya mor gi sani en ni tim Kenya jotugo maiki ni piny ma 20 ng'ado tiko ma finals e tuke mag Sekafa madhi nyime piny Tanzania. Bang' leo tim ma Burundi gonde 4-0. Kenya biro rakore gi Tanzania finals ka timbe ariyo oseng'ado tiko mar tuke pinje Afrika higa manyien mano AFCON. Sikireta kwa Kenya kule nafasi
Nafasi ndio kwa weka ndani Lawrence Okoti. Anasema anatumia akili sana Lawrence Okoti. Tizama, alikwenda akatoa tena Lawrence Okoti. Akakutana nayo tena njiani Lawrence Okoti akaika kwenye Hassan Kisao. Kwa Adrian Kibete, Hassan Kisao sasa, Hassan Kisao sijui itakuwaje. Hassan Kisao kataa kule bila mlango, lakini basi kwenda kuhakikisha kule kwenda chuma cha pili. Chuma cha pili Hassan Kisao. Hassan Kisao akiwaandikia Kenya bao la pili. Kwa jambo fulani hivi tazama Hassan Kisao na